wago mos ne families mowito jogi ji 11 nolalo ngimagi Migori. To ok mana Migori kende, en Kenya mangima chakre sani nyaka chako chakre chiegni ji 154 mosewito ngimagi. Wito ngima ma ok ochanore kata maneno tuo nikech wach mar koth en wach malit. Wago mos ji madhi 12,000 ma gigegi osekethore, utegi osemukre, mosedar, modak adaka e kuonde ma temporary. Kaka sirkal osebedo ka chiwo kony, winjo ka County Commissioner wacho kanyo Migori ni ginene Ministry mar Interior, kata juma mosekadho ni PS Omolo osebedo ka timo lead gi kaka nyal konji, jok minyal mi chiemo, jok minyal mi ongede, jok minyal mi lewni, skunde mane nyithindo dare no kama itero gi kuonde moko. Koro nitie gik ma sirkal timo. To gima bro wacho ni nyicha wang'ega ni koth ne biro, wang' ni uneno ka koth jadaro ga ang'e ni koru chiegni gi Kano. Kama koth osebedo ka dare ga ji ahinya. To wang' ni sirkal ochako chon. Moyawo aoche machalo aora ma Nyamasare wang' ni neno ka omol oketho gige ji kako oketho ga pile. Nitiere oganda mathoth mantiere karka kendo wanyalo loso kawarango iga ka iga ka koth chwe midhiero ma kama nitiere gimoro ma sirkal masani nyalo timo, inyalo pare godo ko wach ni nogeng'o chuth nikech kata kiwacho gwenge ma Kaluo kama koth ni medo goyo moko pod oganda medo mana dar gwenge ma iwacho ma Nyamasare kanyo, gwenge ma Kapuothe mantie kaunti ma Kisumu pod nitie ka chiedh nade, gwenge ma Ombaka nitie kar kanyo, gwenge ma Kabuto kata sani bende ywak pod nitiere mane kaunti ma Migori. E kaunti ma Homabay ka bende wasewinjo koth mapek mane goyo North Karachuonyo. Gino mantiere kar kanyo en ang'o ma sirkal masani nyalo timo minyalo pargo nikech ma ok en midhiero mibiro mapoya, en gimoro ma inyaga landi to oganda obed kod ikruok. Ma midhiero ma ne wang'e ni biro to